Jotelo mawuok e kaunti ma Kiambu koro dwaro mondo okel thek e kind gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi kod moko kuom jood bura mawuok masawa mar Kenya kaka yor biro chiwo thuolo ne lwasi mar dongruok. Wamatangi osebedo ka iseyo kod moko kuom jood bura makono ka giwacho ni gavana no oserem chopo kare tije mag dongruok e kaunti ma Kiambu. Jaod bura ma Ruiru Simon Kang'ara okoni odhi bedo e opar manyime e gudo wi jotelogo kanyakla mondo gipor wach. Ka nyawadgi ma Juja George Koimburi to okoni jotelo mondo ochimre kod tich mane jopiny omiyogi maonge badhruok. Tukienda kuombea mheshimiwa Kameno atoke ndani, tunaomba ushirikiano wenu. Hatuendi kwa vita, tunaenda kuomba ya kwamba tuachwe tufanye kazi yetu. Kama ni mimi, kazi ya soko ni ya MCA, tuachwe tufanye kazi yetu. Mheshimiwa, tujengee mapolisi, mashule ya primary, si tukusaidie na ECD ama namna gani watu wa Juja? As we are speaking, Mboru ako headquarters ya DCI na hana makosa alifanya, alikuwa anafanya kazi yake na akashikwa akawekwa ndani. Tunatuomba kuomba kwa sababu najua uko na uwezo, County Commissioner. Mboru anafaa aachiliwe, arudi kwa kazi yake ya kawaida, asaidie watu wa Kameno. Ukiitwa police station ama ukiitwa kwa DCI haimaanishi kwamba you are condemned. You are being invited to give part of your story. If there are issues ambazo zinakuhusu, ambazo zinavunja sheria, utapelekwa mahakamani na mahakamani utajieleza. Kama ulivunja sheria, basi utaenda kwa karani, kwa prison. Kama hukuvunja sheria, utaambiwa enda nyumbani, endelea na mambo yako. My humble request to the leadership of this county, please respect each other. Let us have a conducive environment. Let not our differences spill to wananchi to create order, disorder and disharmony among the people we lead.